matumbo maliet kuoma. Ji aboro owito ngimagi ka mamoko oyudo hinyruok e masiche adek mag apaya ma notimore kuonde mopogore opogore ka ma koro kelo kwan jogo ma osewito ngimagi kokalo kuom masiche mag apaya nyako chiko e thuolo mar seche 24 e pacho ka. Achiel kuom masirago ne otimore e kaunti ma Trans Nzoia kama nyamburko moro ma oting'o jowuoth norado gi bodaboda moro e lalo ma maili 8 moi kendo nego ji adek kanyo. Yangore ni derep nyamburkono ne temo kwepo bugo moro e apaya no e kinde mane orado gi apikono kendo tuome. Masira machielo notimore e apaya ma ya Kitale kadhi Lodwar gwenge ma Kale Murok kama ji 4 nowito ngimagi. Derep nyamburkono nobayo yo kendo gweyo jowuoth mane wuotho e bath apaya e kano ng'ielore Dinwa ka e kaunti ma Bomet. Ng'ato achiel owito ngimane ka ji 2 ohinyore bang' lori moro gweyo apiko 2 e gweng' ma Kapsesoi. Toka upanda wa Moi's Bridge. Hasa ikawa vijana wako kwa pikipiki. Hiyo gari ikakwepa shimo na ikakonga pikipiki. Barabara hii ina mashimo zaidi. Maana yule jamaa wa gari kama akungekuwa na shimo angekuwa katika mkono wake. Lakini alipojaribu kukwepa ile shimo kuja mkono wa kulia, akapatana na mjamaa wa pikipiki ambaye ni bodaboda mwenzetu. Na walikutana kichwa kwa kichwa, waligongana vibaya. Pumps yenye iliwekwa haijawekwa alama. Mtu mgeni hawezi jua kuna pump hapa. Kwa hivyo maisha mingi yamepotezwa kwa hiyo barabara. Napenda kuchukua hii fursa kuonya madereva ya pikipiki na hata magari wawe waangalifu sana wakati huu wa Krismasi. Waendeshe gari kwa makini na pia wasiendeshe gari kwa kazi. Hapo mahali ilikuwa na pothole, tunaomba kera, kwa sababu barabara ni ya kera, wajaze hizo potholes ili wananchi wasipate shida kama hii ya leo.